Anasema duto oserumo, yote yamekamilika. ler osebiro, Nuru imekuja, warruok osebiro, wokovu imekuja, ng'wono osebiro, neema imekuja, wegruok richo osebiro, na hata msamaha wa dhambi imekuja mana kuom Jawar. kupitia Mwokozi. Jawar manoweyo duong'ne duto e polo, Mwokozi ambaye aliwacha utukufu wake kule mbinguni mondo obi odak e dhano, ili aje aishi na mwanadamu, mondo okaw kit dhano, ili achukue asili ya mwanadamu, mondo odhi godo e msalaba kendo tho karwa, aende nayo msalabani na akufe na afe juu yetu. mano emomiyo Kristo koro ma en chumbi madier, Hiyo ndio maana Kristo ambaye ni chumvi ya ukweli kendo ler madier, na tena nuru ya ukweli, wuoyo kodi tineneni, anaongea nawe onyisi niya, akikwambia in owuon emisebedo chumbi mar piny, wewe mwenyewe umekuwa chumvi ya ulimwengu. asetigi bedo chumbi mar piny.